Maitich ni bende ne en margi kata ne gin go gi chenro mar kelo winjruok kata nek mar jatelo no. Bende parni odiochieng' mane omake otieno mane omake Ebel Ochieng Giri, Alan Ogolla kachiel kod Walter, DCI kata Okwach Kich ne ochiwo milome margi e mbui margi mondo mi jopiny okonygi kata kagikwayo jatelo ma Kasipul Philip Aroko mondo ochop e tesend obila moro amora machiegni kode, kaluwore ni en bende ne nonro mar obila wacho ni ne en gi tudruok machiegni kata ne en achich e nek mar jaod burano machon mano Charles Ong'ondo Were. To mang'ano mogik ma koro odiochieng' ma kawuono wan ka mar ng'eyo kapo ni biro chope kata wadhi nene kata wadhi yudo thuolo mar winjo neno ma DCI nigo kata Okwach Kich nigo e wi make en Isaac Kuria mong'ere kaka Kush. Kaluwore kod nonro mar obila Emmanuel, obila wacho ni Kush kane muocho magina ma onego jatelo ni, ne otemo ringo kendo dhi mopondo kar dak ma Mihango mano e boma ma Nairobi, kama bang'e kane osepimo piny to ne oringo kowuok Mihango kendo kawo apiko nyaka e boma ma Narok. Kowuok Narok kanyo ne okawo mtoka ma oringo ma ochopo go nyaka Isebania, ma kaluwore kod nonro mar obila wachore ni ne en gi watne moro e Isebania kanyo mano nego bed ni konye mondo oring odonje e piny mar Tanzania mondo pond kuro, kaluwore kod nonro mane obila medo timo to kendo ne tude machiegni ahinya kod nek ma kamano. Parni magi duto timore e kinde ma obila bende wacho ni bunde manotigo e nego jatelo no ne oseyudi, gino mane ogol nonro mare maler ahinya mamiyo oganda bot neno ni adiera nitiere gimoro ma obila timo. Kata kamano, ka opogre kod betwa kaka wuono ka warito ng'iyo gigo ma dhi wuok JKI Law Courts kae mar winjo neno ma Okwach Kich nigo, parni bende achich ma bende en jatelo ma ong'ere ahinya Kasipul mano Philip Nation Aroko bende odiochieng' ma kawuono ochop e doho ma Milimani kama jang'ad bura ne ochiwo ni mondo ochope kanyo mondo ochope mondo onene, kaluwore ni nyaka ne make pok ne ochope doho, to kaluwore kod okinde mage ne nenore ni ok onego bed ni make tiweye ma kochope doho ka achije mamoko to ichope doho. Koro gini ne okelo ywaruok makage kacha, kata kamano odiochieng' ma kawuono waneno ka ochope e doho ma Milimani kendo doho ochiwo chik ni mondo omed dinne kuom ndalo 7 ka imed tim nonro. Emmanuel, parni magi duto timore ka achije mokwongo ma oting'o Imoli Shigadi ma bende ong'ere kaka mano William Imoli ne owach ni mondo odinnegi kuom ndalo 30. Ndalo 30 ni ne en mar miyo DCI kata Okwach Kich thuolo mondo mi gimany neno moromo maponono ni gibiro duoko gi e doho e odiochieng' mane giwinjore, to gibiro duogo kod nonro ma opong'. Chieng' ma bende ni chopo Imoli Shigali gini bende e doho, okind sirikal ma bende sani ochung' e side mar DCI nowacho ni kwayo margi achiel kuom gima ne gidwaro en ni mondo achije gi duto kik ketgi e tesend obila kamoro achiel. Ne gidwaro ni mondo oketgi e tesend obila ma opogore opogore. Kaluwore gi gin, ne giwacho ni ketogi e tesend obila mopogore opogore biro chiwo thuolo mar ni ok gibiro bedo gi thuolo mar goyo mbaka kata biro gi paro achiel mabiro lalo obila e kinde timo nonro margi. Gino ma kizungu luongo ni coming up with one script, mondo mi okony obila ni ponono jogi biro duok e doho, to mondo duokgi e doho ka gima ng'ato ka ng'ato wacho opogore maonge kamoro ma ginyalo bede gi neno manyalo ketho nonro makama kata nyalo lalo neno makare manyalo konyo obila mako neno motegno kaluwore kod bura makama. Emmanuel, ok ang'eyo kapo ni gi penjo moro, to mago ema paro ni wan go nyaka gi sani. Kamano Cynthia kuom miyowa ler machal kamano, kendo wigeno ni weche manyien mabiro ma kinde mag odhiambo obedo gi nonro makare to kod duoko e mago miseleronwa kotenore kod nonro ma dhi nyime e wi jagono ma bende wacho ni ne okawo ngima mane en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo. Kamano kuom yudo thuolo maloso kodwa e chenro mano mar migago nyakwarom Kajwang' mano kanyo Cynthia ka intiere gwenge mago mag paundeke ma JKI e doho, kendo winjo kanyo kolerno makare mago mosebedo katimore thuolo chakre ne jaod bura ne chiel gi magina to kod mago ma dhi nyime. Kapod wantiere mopogore kod mano en ni jotelo mawuok e kaunti ma Taita Taveta wuok tung' mosuo kod mane jatend piny Rigathi Gachagua magikoni nyawo siasa ma ok ni kare
Timigama tuke Salimvura luoni piny Kenya dwaro kwe kod achiel mar oganda mondo dongruok ochope konde duto. Koni Gachagua temo kiko it jopiny kinde ma piny owacho dich gichwalo dongruok e kor gwenge koting'o gedo mag apeyni e pacho ka. Giloni nyaka ne chiche ko Gachagua osebedo ka goyo siasa mag pogo oganda kendo nyayo sigu gino magikoni nyalo kelo pogruok maonge tiende ka gisemo jopiny mondo kik chik itgi ne weche Gachagua. Sisi ambao tunalipa ushuru eti hatufai kuwa maendeleo. Yaani huyu mama mjane ambaye yako hapa hafai kupata stima eti kwa sababu sisi hatukuchagua serikali. Yaani huyu mama yuko hapa, mtoto wake hafai kwenda shule, hafai kupata basari, hafai kupata barabara. Jamani, mimi kuliko nishinde na Rigathi Gachagua, hata nimemwambia party leader wangu, kuliko nishinde na Rigathi Gachagua, wacha nianguke na William Ruto, nitarudi kotini, niende nikafanye mambo mengine. Mimi naona wakijiunga huko na wameanza siasa. Na hii siasa yao si nzuri kwa sababu ni ya uchochezi. Siasa ya ukabila. Taita Taveta sisi tunaishi na makabila yote hapa. Na tunaishi kwa upendo na umoja. Wasituletee siasa ya ukabila hapa, wakabila tumewakataa. Puzilieni mbali kabisa wale viongozi ambao kazi yao kubwa ni kugawanya watu kwa misingi ya kikabila. Kama ni uongozi wa nchi, mtu ajitokeze na sera, lakini asijitokeze na kusema yeye na kabila hii wanaungana ili watafute kiti. Hiyo wananchi na waomba mpuzilie mbali. Ywaruok nyoneno e gweng' ma Igoji kar chung bura ma Imenti South e kaunti ma Meru. E kinde manyo obila temo tamo manen gavana ma Meru Kawira Mwangaza dhi nyime kod romo mar jolojo piny mong'ere kaka Okolea. Konyiso ng'ur mare, Mwangaza koni en kaka jadolo nyodhi romo mar kanisa, kata kamano obila nyogeng'one ka gikoni onge romo mag galamoro manyalo dhi nyime ka ok onyisgi. Mwangaza kod johera mage osewo josiasa magikoni temo thire kata bang' kane osegole kom mar gavana e kaunti ma Meru. Kawuoke County manoma Meru en ni jagoro mong'ere migawo malo Nixon Korir oyango ni piny owacho osetieko pimo lope mamau kendo kiewo mar bunguno kod lope jopiny idhi yangi matieko ywaruok mosebedo e bungu mamau. Koloso Oldebes e kaunti ma Baringo okoni kaluwore kod ng'eto mar doiga ma 2002 mane golo chik mondo pim manyien lope mokiewo kod bungu mamau okang' ma piny owacho osekawo ditieko ywaruok mosebedo kind jopiny kod apisas mag bunge pacho ka. Kineno bende osingo ni ji modak e bungu ma Mochongoi kod gwenge mag Manita idhi miyo bok mag lope bang' kane mane jatend piny Mosendo Daniel ne bwaso negi bath lo ma Mochongoi mondo gidagie. Kama kuna ombi number 1 ya Baringo ni insecurity, ombi number 2 ni title deed ya shamba ya Mochongoi. Tunataka tukuombe kwamba wewe usaidizi wako kupitia kwako na kwa rais, watu ya Mochongoi wakipata title deed tutakuwa tumefurahi sana na tutakuwa tumejifunia serikali imetusaidia, ile imekuwa kero kwa watu wetu ya Baringo. So nataka niseme mambo ya mashamba Kenya yote. Nataka niombe viongozi, kama kuna mashamba ambaye haijapata title deed, hiyo ndio kazi yetu kama ya serikali, tuhakikishe kuwa tumehakikisha kila pahali sehemu ya Kenya imepata title deed. Na nimesema kuwa vile mheshimiwa amesema kama leases za town. Sasa tunapeana leases za town
zile municipality zote ambazo zinafaa kufanya kupeana leases, county government ifanye ile kazi inafaa kufanya kupatiana clearance. Ikifika kwangu mimi namalizana nayo. Mambo ya Muchongoi tutahakikisha kuwa tumesaidia watu wa Muchongoi wapate title zao. Mambo ya Banita tutahakikisha kuwa tumehakikisha kuwa hiyo mambo ya Banita tumemaliza. Mambo ya Mau vile kotini ilisema ile gazette notice ya 2001 surveyors wamekuwa Mau for the last 3 weeks, they will be done next week so that tumalizane na mambo ya boundary. KFS ifence shamba yao, ile shamba ambayo inabaki wananchi wapate title zao, waendelee na biashara yao na kujenga nchi yao. Doma malo golo chik mondo gengne jasiasa Philip Aroko kuom ndalo abiriyo kimedo tim nonro mar yango poni en kod tudruok kod nek mar mane en jaod bura ma Kasipul mondo were. Jal buche Doma malo Milimani Alexander Muteto yango ni do yie kod okang' mar Aroko golo ng'ur mano chwale Doma malo koko ni do ma JK ne osechopo dwaro ma kamano. Aroko mano chwale do ma JK juma mokadho. Chiel kuom ji ma itimore gi nonro ewi tho mar Ong'ondo Were. Apis ogaye ma jomin buche DPP okoni gi seluore kod chik mane do chiwo tich abich mokalo kanyaka sani apisas ma okwach kich medo timo nonro kaponi Aroko ng'eyo nek mar Ong'ondo Were. Kod jatend piny Kenya William Ruto rwako e pacho ka jatend piny Finland Alexander Stubb kod mikai mare Susan Ines Stubb ma ochako limbe margi ma ndalo adek e pacho ka. Jatend ariyo geno mar keto koke winjruok matiyo machiegni kendo medo jiwo tudruok makare kind piny Kenya kod Finland. Wawinjane ka gitwak achiel kachiel. International support for peace efforts in the Horn of Africa and the Great Lakes region. I also assured President Stubb of Kenya's continued advocacy for dialogue as a path to resolving the Russia-Ukraine conflict. As we embark on this historic first visit by a Finnish president to Kenya, we reaffirm our commitment to strengthening Kenya-Finland relations for the mutual benefit of our two peoples. Once again, I extend a very warm welcome to the Excellencies and wish them a fruitful and memorable stay in Kenya. It is now my pleasure, ladies and gentlemen, to invite my guest, President Stubb, President of the Republic of Finland, to deliver his remarks. Mr. President. Mr. President, Your Excellency William, thank you very much for the warm welcome that I've received here personally together with Suzanne and then our delegation. When I was told that this is actually the first state visit of a president of Finland, I was quite surprised because I had always felt that our relations had been quite close, whether it was about missionaries or 4,000 Kenyans living in Finland and the cooperation that we've had in so many fields. So when you suggested to me when we first met in Switzerland about a year ago that why don't you come over, I immediately said I'd love to come over, and it's been a great pleasure to be here. We have a long history together, and I'm sure that we have a good future together as well. For Finland, Kenya is a very strong supporter of multilateralism and a promoter of regional peace and security, but also a country with a global voice. Whether it's Russia's war of aggression in Ukraine or whether it's issues in the Middle East, Kenya has always been one of those pillars of peace, and that's why I'm especially happy that we have signed the Memorandum of Understanding linked to peace mediation. Finland and Kenya, as I noted, have had long-term good relations, and we share, I think, building a multilateral world. Finland is a small country. We're 5.6 million. Compare that with Kenya, 56 million. I think we live in a world where the world order is changing. It'll take about 5 to 10 years
for it to settle down, and there will be a set of key states which decide whether we tilt towards multilateral cooperation or perhaps a bit more multipolar transaction, and Kenya is certainly one of those countries. India, obviously, another one, or say Brazil in Latin America. So it's been a great privilege to listen to your analysis about the regional conflicts and how we can work common interests linked to peace and development together. In many ways, it's a paradox, I would argue, that in today's world where we need more cooperation than ever, we're actually seeing a diversification towards different types of transactional deals. We need to work together on the subjects that we discussed today: climate change, forestry, development, global health, technology, economy. And I'm sure that countries which might be far away but still in the same time zone will have many opportunities to cooperate together. And I don't say this just as a diplomatic nicety. Finland is seeking close partners, and Kenya will certainly be one of them. I'm also happy that we have a big business delegation here today, because I do think that driving business interests, cooperation, is a good way forward, whether it's in the green economy, digitalization and technology, infrastructure, healthcare, or agriculture and agribusiness. My final point is to say that William and I had the opportunity to first have bilateral discussions where we were able to deal with a broad range of issues, whether global, regional or bilateral. We also talked about the big shifts that we're seeing worldwide in democracy in today's world. We talked about NGOs and the importance of their role in society. We have to remember that democracy is something that you not only have to protect, but you have to work at all times. And I think William and I share that goal. And we feel very strongly that working towards more liberal democratic societies where the rule of law is the basis and foundation, where human rights are at the center of whatever we do, is the best way to push the dossier forward. And this is something that William and I not only discussed but share. So finally, I want to thank you for the opportunity to be here and all the work that we have done together so far and all the work that we do in the future. The nice thing with modern diplomacy is that we shared numbers already a year ago, so we're in constant contact anyway. Thank you very much. That's correct. And that brings us to the end of the joint press briefing from the two heads of state. Do they have any questions? And they have given us time for questions. Akora mogi mano en achiel kachiel kuoke kar jot ma jaten piny Kenya William Ruto rwako kan jaten piny Finland mong'ere kaka Alexander Stubb kod mikai mare Susan Stubb gin jok mabiro bedo pacho ka kuom thuolo mar ndalo adek. Gibiro bedo kod limbe mopogore opogore, ntiere winjruok mabende gibiro kete gi mopogore opogore, sectors mopogore opogore ka wuok kanyo gitieko twak margi kod jopiny to kod jofwambo maluwo kanyo gin penjo lipot motenore kod mano ibiro yudo kanyo weche manyien mabiro gi kanyo wakawe yweyowa kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth ma waikoni. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka.
boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Vikram winjane. Vikram an Rakesh Berna. Tarun, ini parang. Ang'o mabiro timore? An gadier ni Niti ok biye mondo arus ni otimre. Niti wachonu adier. An gi Rakesh ne wasetimo arus. To nyathina be? Nyathina no wuon gi en Rakesh. To winjau, bende ununga gimomiyo Niti ok dwar ni mondo wan watim arus kae, nikech Niti odwaro ni mondo anatim arus kode kae. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV chenro mar migago. Doma malo golo chik ne obila mandonegi nek mar Baby Pendo. Mondo kik nyon kama ne nek ma nyathino timore gi alwora mare machalo kaka Nyalenda, Nyamasaria kod Nyawita kaka yorno ne ok gidonjore e burano. Do bende golo chik ne achijego kik bed gi tudruok moro amora gi anyuola nyathino kod joneno e burano e kinde ma jal bura loso chenro mar Rambun. Duol mochung' ne chiwo arita ne joneno mong'ere kaka Witness Protection Agency geno ni biro chwalo report kapok jumbe 2 rumo. Burano matudo obila 4 gi nek mar Baby Pendo ibiro winj kendo tarik 28 dwe ni. Wadhi Turkana, jokanye riwruok mar jochiw thieth e kuonde timo nonro labs e kuonde thieth e kaunti ma Turkana ochungo chendo magi kendo bago ng'anyo e mano magi wacho ni lwasi matich ok ni kare masani osebedo midhiero e kuonde thieth ma kaunti no. Kotelne gi Moses Emoit mane en jakom riwruogno bade ma Turkana wacho ni nitiere nok ma jochiw thieth e kaunti no. Gino mosemiyo kuonde thieth mar mauchiel olore kaunti no. Giwacho ni piny owacho odagi winjo ywakgi mar medo gi osara kalore gi chenro ma oseketgigo gi duol marango sach jotije piny owacho SRC kendo rango chal margi e kinde ma gitiyo. Now there has been always a blame game between the national government and the county government. And the UHC workers are suffering. For all these years, we have been stagnated. We have been paid a stipend of the diploma holders who are being paid 40,000 and the certificate holders are being paid 30,000. You can imagine with this hard economy, we are not progressing professionally. Punda amechoka na punda akichoka msigo unaanguka na msigo ni yao
hawa wagonjwa wenye wako hapa from Lokitang, from where, ambayo labs imekuwa closed, kina Kangatosa labs imekuwa closed just because of expertise who are not there. Today we are here to condemn what we term as discrimination from the Ministry of Health and the county government of Turkana, because since this devolution, we only have 63 medical lab officers who are employed in this county, and we have a total of 228 health facilities. You can imagine these officers manning all these facilities and a county referral requiring 56 staff. You can imagine out of these 65, if the Lodwar County Referral Hospital picks the 56 number of staffs, then we'll be remaining with only 9 staffs that are supposed to man the entire dispensaries. Jaod bura ma Charanganyi Patrick Simiyu koko ayanga kendo kwedo dwaro ma jatend migao Musalia Mudavadi maduoko piny kata golo komenda mabalang ma jopuonje mapuonje kuonde ma tich tekie mong'ere kaka hardship areas kayango ni mano biro kelo pek e weche mag somo. Kanolose kar chung'o bura mare, Simiyu wacho ni omenda go osebedo kamiyo jopuonj mijing'o mago matie gwengego maonge kod lwasi makare. Oleo ni golo omenda go biro hinyo somo. Weche go biro sema piny owacho manyo yore mag duoko piny kwan omenda mitiyogo kamoting'o duoko piny moko kuom omenda mabalang' mag jotijege. Ningependa kuomba sana serikali isiondoe pesa ya hardship ya walimu. Hao walimu wanapitia mambo magumu sana. Na kama kuna watu wanatakana kuangaliwa vizuri sana Kenya hii, ni jamii ya walimu. Ama namna gani? Walimu ndio wanachungia watoto, takuta wengine wanajitolea hata kusomesha wengine. Kwa hivyo hii pesa ya hardship, tunaomba sana serikali iweze kubakisha hiyo pesa, hata waweze kuongeza yale maeneo ambayo yanakaa ni hardship, lakini wasiondoe. Wananchi mnasemaje? Si namna hiyo jameni? Waja Monliete mawuoke county ma Marsabit yuagora tichgi kagiwacho ni gikadho ya kwede kind jopiny makono kanonro yango ni atamalo 65 mag lwenje kod rocho ratich jomamine wuok e gwenge mantie nyandwat ma piny Kenya. Jasumria kone jatend piny weche kit chwech Harriet Chigai koro dwaro mondo mi jomamine okaw ting' mar kendo ratichgi kendo gidonje timo helni kaka yorne onigi yudo omenda gi giwegi. Chigai wacho ni nitiere chike kod timbe mag oganda ma pod thiro dongruok mar mine kendo keto ngimagi kama rach ka mine ma rito nyithindo kendgi bende ojwang' ka isandogi gi joma chuo. Unapata kwamba cartels wameingia kwa ofisi ya chief, wamemdanganya chief, amepeana barua ya kwenda kufanya succession. Na huyu cartel sio ambaye amewachiwa watoto. Kuna widow ambaye anateseka na mzigo wa kubeba hao watoto single-handedly. Kwa hivyo wajane, tuwe macho, tujue majukumu yetu ni yapi. It touches the life of those people who sell miraa. It touches the life of women who sell charcoal. It touches the life of women who sell firewood in order to bring up their children. Kutokana na project kama hii, tunaweza kufikia wajane wengi na tuhakikishe ya kuwa hakuna yule atabaki nyuma. We also have the Matrimonial Properties Act, which also ensures the right to ownership of property in a marriage. And it says that all, both husband and wife have equal rights to the property that is gotten in the course of marriage. FGM upande huu bado iko sawa, iko kwa sana. Muna lead na about 65% out of 26% ya nchi yote. Na ndio tunasema lazima kuna culture zile ambazo ni nzuri na kuna culture zile ambazo si nzuri. Moko kuom johale boma Mombasa se opinyo wacho kadhu kumbad migao macho kosuru kere kumbedo gi lwedo e deko mar golo mwandu e meli mago e dho wath ma Mombasa mosekelo digni e weche mag chwalo mwandu. Jalago wacho ni kere ochugo bade moro ma puodho kendo rwako mwandu mong'ere kaka Central Releasing Office mantiere boma ma Nairobi magi wacho ni oseywayo kendo deko golo mwandu e meli gi puodhogi. Gidwaro mondo piny owacho witoko kidieny no mosekelo pek e golo mwandu mondo chenro duoge wang'e kaka kinde mokadho.
Tumechoshwa sana na hii sheria mpya iliyokujwa ya KRA, na hii ni kinyume cha sheria. Wao wanavyofanya, zamani tulikuwa tuna releasing officer katika each unit wa CFS. Hivi sasa wametubadilishia, tuna releasing officer hapa na tuna releasing officer Nairobi. Process ilikuja kama utapeli hivi kimchezo, lakini kwa sasa imekuwa ni policy. Na hii policy ni policy ambayo haijapitishwa na sheria wala nini. Ni vijana, ni watu kadhaa tu wamekaa mahali wakasema hata wajifungie kwenye ofisi, na wao ndio watakuwa nahakisha kwamba kila container ambayo inakuwa cleared Mombasa, wao ndio wanaipatia okay. Sasa operations za port na CFS pia zimekuwa slow sana. Ukiangalia container ilikuwa inachukua almost 1 to 3 days kutoka, lakini sasa inachukua 4 to 7 days, na haya yote yamesababishwa na hiyo centralized release officers. Sisi wa pwani hatuna kwingine tu. Mwenyezi Mungu alituwekea bahari na sababu, na kwa hivyo hii bahari ndo shamba yetu, na sasa serikali inataka ku make sure hata ile biashara kidogo ambayo tumebaki nayo wanatunyanyasa mpaka tuiache. Sijui wanapanga mipango gani. Komachielo ni jolony weche mag pur dwaro mondo piny owacho kod oganda duto ket maino e geng'o lal mar chiemo kochakore e puodho nyaka e chiro kaka yo mar neno ni chiemo ma oromo oyudore e kaunti ma Migori to kod e Kenya mangima. Gikone jopur kod piny owacho nyaka ket okenge makare mar konyo jopur geng'o lal ma gikone to kelo nok mar chiemo e pacho ka. Jojuma miyowa mathoth. Lipot yango ni atamalo 40 mag chiemo ma ipuro e piny Kenya lal ka ochakre puodho nyaka e chiro. Gin mapod thiro okenge mayudo chiemo moromo e pacho kae. Lal ma chiemo kochakre puodho nyaka e chiro be nyaka sani koro kwako kaunti ma Migori. Tend kaunti ma Migori kautenre kuwego moko mago mag piny owacho sani kotiyo kod jolony e weche mag pur ma ong'ere kaka agripreneurs mar chopo ir jopur kendo puonjogi ka ginyalo geng'o lal mar chiemo. Jolony weche mag pur wacho ni ka opogi kod keto maino e pur mondo chiemo yudre moromo e kaunti ma Migori. Maino bende koro nego keti e geng'o lal mar chiemo kochakre puodho nyaka e chiro. Iyudo ni samoro time mane wagolo chamcha koth bende nitiere. Kodhno bende ketho kaka oduma, oganda to gi top. Lal mar ariyo nyalo bedo through tuoche. Chon nineno ka jopur wakawo cham to ole store e dier ot. Iyudo ni ng'ich mar dier ot cha mako cham, to cham mang'ich osemako ka japur ok nyal tere chiro. Chuno ni either opukgi omi gweno cham kata ok otimgo gimoro amora. Janet Omolo ben jaloyo weche mag pur kendo tiegruogno mar Cereal Growers Association wani thoth jopur pok obedo kod lony makare e yore mag geng'o lal mar chiemo ma gipuro. Japur be samoro onge ng'eyo, onge gi knowledge ni to ere kaka onyalo timo mondo duok food losses gi piny. Watemo mondo wapuonj jopur ni kida golo chambi e puodho, ensure ni in gi tandarua moro maber, tipedhe puothi kache chuny puodho kamoro, tidiro bando kaka ore kacha. Ibo yudo ni sama kori ting'o tandarua cha, yudo kata ni in gi gorogoro moko 3-4 mana dhi lal e ilo. Omolo wacho ni chiwo mathoth lale kind seche ma jopur koro keyo kod kindeno ma ikene dero. Itimo gimoro amora maber, tere kaka isto giki gieki. Samoro kata stoni noendo olil in the sense that oyieyo nitiere iye kanyo endo onywandore. Waonge gi infrastructure maber mar storage kanyo bende kelo losses. A good example is on rech. Migori kae wang'e ni ndalo ma koth chwe to rech bende tho, tiyudo kidhie chiro kacha tiyudo ka omena nendo puki nikech kaka omena ne nyalo tuo ne en shida. Bedo ni jopur mathoth onge kod gige keyo ma oting'o tandarua kata ogunde mowinjore gin moko kuom gigo moskelo lal mar chiemo e kindeno mar keyo. Iyudo ni ng'ato kawo cham ogolo e puodho, kata samo oridho cham e puodho okawo to oketo gima ne lo. Tiyudo ni sama koro japuro ting'o chambe dhigo dala, iyudo ni cham koro nitie moko madong' e puodho, mago losses machakore kaka wachako golo chambu e puodho. Lal mar chiemo mathoth bende koro biro e kinde ma oganda tedo chiemo mathoth ma ok ginyal chamo duto, kendo thoth chiemo go ipuko ka oganda ojiw mondo koro ted chiemo mana ma ginyalo chamo ma gitiek duto. Ted chiemo moromo ma ji nyalo chamo. Wawe bedo families mang'eny iyudo ka otedo chiemo to chiemo mang'eny iduogi puko. Kanyo bende wadhi asara.
Ka opogore kod keto kenge makare mar geng'o lal mar chiemo, ka ochakre puodho nyaka chiro, jolony e weche mar pur bende koro jiwo jopur mondo koti kod lony manyasani manya konyogi e nyuolo chiemo moromo. Wakulima ambao wako Migori County wanahitaji mafunzo ya karibu ya kuweza kuwastawezesha kuweza kupatana na mbinu mpya za kilimo na upanuzi wa soko ya mazao yao. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi, bende sewinjo wende mag dend kod pak mayuero kod joyie mag din ma Lejo Maria. E tielo machielo mar sigand Lejo Maria, jafwambo mar Walter Nyambaga menyonwa tut mar mbaka kaka ichuogo wendego kod yo mayuerogigo. Egot Kalfari Barasu Monjelwen Ekinde Nogo Barasa Ruth Isuna Meli Ekwinjigi Ekinde Nogo Barasa Ruth Isuna En wir madonje dil kendo sason dudho Komo mulige dendi Ekendo tucho nyako bongo Kai winjo ka oloso kod chunyi. Akuru sare Mikaelo chungelwen Gabriel Gingo Ijoji Oyo Wer Mikelo kod oganda Lejo Maria e kaka chiel kuom lamo kendo pako Ruoth Nyasaye ma Nyasach oganda. Makata uterwa e jela waramo chutho ni wanigi Nyasaye mangima maonge moro mimere waramo chutho ni wanigi Nyasaye mangima. Mano wend Lejo Maria ma Lejo nobirogo. Oyaore Maria oyaore. E mondo wayud chuny mbaka, walimo kaunti ma Kisumu e gwenge mag Manyata, e kanisa mar St. Peters, e kama mbaka dhi gidore. E mbaka, wapenjo kaka iloso wendegi. Maria duogo limo jorotenge, imi waleni wale mabere ngono Nyasaye. Misa Maria pongine maja, komonigi Yesu nyathene jawe. E kod thuolo magikao, mondo ndot igi mong'ith, gino ma Father Wasonga lero makare. Wende wa mwawero maybe maandamano kunde mwadhi kwage kwatimo nyasi mar Yesu Nyasachwa kata lemo ne piny kata kwayo ne piny kata gimoro racho oko. Gin wende manyachu mtakatifu mono puonjwa. Puonjo Lejo Maria wa believe e chuny mtakatifu moloyo. Koro kaka wa believe no chuny mtakatifu kodonjo kuomwa to miyowa wawinjo moro ma giminyoro chuny mtakatifu molor. Gin wende ma loro chuny mtakatifu kuomwa. Gin wende mang'eny but nitie kaka gipogore mago ni wende mag Lejo sie ma Lejo Maria nobiro kiwero ya Lejo Maria mategi makare chuny mtakatifu lorandore kuome. En chuny mtakatifu moa e polo. Wende ma Lejo Maria wero ok gin wende mag pinyni, gin wende mane jopolo ema nobiro. Koro nyaka wende mwawero ok nyal chalo gi wende mag dinde mamoko. Gin wende mane gin giwegi weg polo ema nobiro gi wende. E sama wende gi muomo lwasi e kendo donjo kuom oganda, nyadi mathoth gin kod kit lewni ma nyaka jokanyo bedgo, omiyo waler mar kit rwakruok kod gik ma gifulo. Lewnigo ma watiyogo watiyo gi lewni ma kaladi kalachiel. To nanga maduong' kuomwa en law rachar. To law kaka ma jago cha orwako cha kata marani en gi wuongo. Chuny mtakatifu molor kuoma kuona ni mondo atwang' law machal kamacha. Waluongo ni macha law Joseph mtakatifu. Kan mayelo waluongo ni mar Abraham mtakatifu. Jotenge ok nong'eyo, bende ok nwang'e ni macha law Joseph, macha law Agatha, macha law mane. Law ma lemo sie maduong' en marachar, mar ler. Kako wan ka kanzo marachar ni. Mai kanzo maduong'. Tiene ne endo kuma ko jotakatifu te donje ena rwakruogni.
to nanga kamoro wakoni ma luongo ni mar Agatha no kia be na kiae achiro bene kiae mtakatifu no onyiso wani ma allow law Agatha ko law ni onyaru wake tieng diriyo onyaru wake ni chujo gombo twang law machal kama ber kode kata chumra kati yise ne ya wak law Agatha to sama chumra kati bo mieno onyise ne ya kise twang law Agatha no tije en timo gima kama ketieko tigo wani chalo ka jalweny doge gin uniform sama dhi kati puodho dhi uniform koro gole wan gi kanzo makwar kanyo ko nyanga ke makwar nitie kanyo denja ko kanyo kama ko gin watiyo kod kanya sawo miyo Mikel miyo sawo miyo wan bi mari embo ja chien kuom joma ni kod jo chiende wan kod kanzo mapapo papo ro nyiso ne ma Joseph matakatifu Joseph matakatifu no rom no nyisowa onyamigo tieng diriyo inyalo wuotho kode kata inyalo bedo mari sawo mati ma malemo malaika nyono piny matek malaika nyono piny matek malaika nyono piny matek. E kinde ma wende gi wero nitiere kaka muya maler lore kindgi e kendo chope chokruok kama Father Wasonga ni kod ting' mar leronwa sama iwere no kata sama walemo Chuma takatifu lor mativo knyalo alora kata ngato ne gomba kaka moro gi jomoko chuma takatifu lor olor mna sama ilemo kosa milemo be ngi manyalo winje nyano ngasa moro kata joma osomo kwinyi gi ma takatifu aketo ngamo kosomo wadi ngama ro no lor kuomecha to winjo kenya nyisi gi maro ndo wacho kama ale to enango momiyo wendegi nyadi mathoth itero gi mos e kendo iwero gi kaji obolore Nyasaye sayo Nyasaye ok samidhi wuogi Nyasachi ok iwuo kode ka ng'ama oda notimi gimoro kisaye gi muolo dwol mamuol mayom Nyasaye nyalo winji molo nikech idhi kwaye mibi samo gimionge go mondo miyi kidhi Nyasaye dwaro gini kapar ko nyalo miyo mayom kicho Nyasacho Nyasaye kikwaye mos Nyasaye akwaye kata in kuom ranyisi ribio kwaye gima mari ma in go ene melimia gin okapar nyalo miyo mayot kubina akakwayo kikonya gi gin kisimbini e kinde romo magalamgi jejni thoth e kendo ka giko ni nyasi metnie wan jo kwachwa waromo go nyasi mag Lejo Maria kama nyithin mama chokore duto te kendo wan sure ka jotelo mag maandamano nigi enjoy moloyo ntie moko magara kiwero yachien waka waka yachien go na lemo ge tiende ko jiwe de moko ko wero yachien ko winjo ko wero to yaka waka an ngana flo nyinga de match mwawero nyakiwero makata uyanywa yanya waramo chutho ni wanigi Nyasaye mangima maonge moro mimede waramo chutho ni wanigi Nyasaye mangima wawere oganda joka mama koramo to ginang'o bende magitiyo godo orango ni nyiso ni Nyasaye manobiro kuomwa ne Nyasaye kwe ne ok en Nyasaye manobiro gi lweny to wach ma mshuma jote Yesu ka gintiere gilorore otin dorchime chiwo magatifu nolor kuomgi kila moro kama nen kod nenti kod digek mach e wiye era nyisi mar mshuma daya maliele mshuma nendo watiyo gi rosari katena rosari no otiyo tich mang'eny kata kamano jidonge kind gik mamoko kaka piano bende ok githor tiyo godo e kwaya margi wan onge nyidonge to onge instrument mara mwanyalo tiyo go unless na microphone moro ka wendi public address moro ma ji koro ng'eyo ma joko winji gima iwacho mota ba lakini mostly wanyo tiatia go Nyasaye okonyo wage duol askara chungera dalwa bana askara chungera dalwa metia to gin kit wende mage ma Lejo Maria oyangore godo tich ng'ato noluwe aluwe madhi e polo tich ng'ato noluwe ntie moro be ne nitie ndalo
lejo Maria ne nitie e got Kalfari Maria ogo eligala e got Kalfari bara sumonje lweny e kinde nogo barasa ruoth e isuna meli e kwiny gigi e kinde nogo barasa ruoth e isuna apenjo wuodo denge obedo maber mang'e samoro kata mana Walter Nyambaga no nyoneno kamoro mang'e ginene wan chigwene moro bentie niya e piny lichnwa Maria mini Yesu piny lichnwa mama Maria machielo bentie mama noluongwa gi baba to sirkal makinde nogore kod lejo Maria koro onge luor kendo onyiso jopiny niya e wani joka baba podi wantie wani joka baba podi wantie wani joka baba podi wantie joka baba podi wantie wani joka baba podi wantie tinde wawero afe Maria kechiwoni lemo noseduogo wanilange baba podi wanitie lonwa wanwalo wege cher gicha wanilange baba podi wanitie wapenjo ka bende gitim arus to chalo ganade arus watimo kendo ka jalejo timo arus mapek kendo arus wa be number 1 kendo watimo kaka jomoko be time makwa wan kod buga mag lemo ma gaidwa kinge leje ngama nege chik mabedo gi dhakadi achiel kaka chik ne dwaro nyakwara moge erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko ageno ni sani geto bedo jawer mamuol nikibiro ka to niko ni biro nag laki wan gi ji mang'eny moko nage be jotendwa moko nage gini bende ne kono be oken gino oken ne gitugo ere gima no manyaka tel ni mami dhilo kore kidhi jata chendo mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero thon ka ji dhi kendo ka ji duogo oriti masane en adier ni Walter Nyambaga thuon ka ji dhi kendo thuon ka ji duogo aneno kaka loso were en gima yot an be kochakre kiny achako ndiko wende nyakwara mgajwan kikidhi mabor pod antiere kod weche mag tuke Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Craving an
extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's